Mana kamanya kwa Ramogi juang kamura mura mintiere wachopo e kidieny mar mbaka oromo. Chenro madhi nyime nyaka saa auchiel mar odiechieng' parni kaka pile kidieny mar mbaka oromo gina adek. Mokwongo wadhi bedo ka keloni chal mar fwambo, bang'e wantiere gi twak e chenro mar mbaka oromo, bang'e e kidieny mogik wantiere gi weche manyien mabende okiny ma kawuono wadhi bedo kwang'iyo ni e alwora marwa. Parni bedo odiechieng' ma kawuono gik mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Antiere ka mar mondo mi anyisi ni e gweng' mabende intiere en ang'o matimore okinyi ma kawuono. Kokamano abiro chako gi romo mantiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono, mana kwa nyalo ng'iyo romo mantiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono. Tipo mineno ka mano en jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Fred Matiang'i. Kabedo odiechieng' ma kawuono jambetre mar piny Uingereza e pacho ka mong'ere kaka Jane Marriott kaachiel gi jatend migawo mar arita Fred Matiang'i. Odiechieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyawo log tich mar obila makedo ne timo njore midendo ni ATPU kata Anti-Terrorism Police Unit e boma ma Mombasa. Chenro makamano biro chako saa 4:45. Kabende chenro makamano en mar nengo maromo siling milion 81. Wantiere gi ripota maro e kaunti ma Mombasa George Aoko biro bedo kaluwonwa chenro makamano. Kopogore gi manya kwa Ramogi juang wadhi e wach machielo kama bende ma kata mna tipo mineno ka en mar duol makedo ne mibadhi e pacho kama no EACC. Kabende duol mochung' ne weche kata mna makedo ne weche mag mibadhi EACC nomako apisas adek matiyo e kaunti ma Kericho ewi mibadhi maluoro chiwo tenda mane winjore olos godo paw ndege mong'ere kaka Karenga mantiere Kericho. Kabende paw ndege makamano nego bedni niloso e nengo mar siling milion 100. Koro odiechieng' ma kawuono apisas adek mabende nomak kod duol mar EACC ibi ng'adnegi bura makamano e doho ma Kericho odiechieng' ma kawuono. Parni okang' makamano kotimore nyaka Ramogi juang en wach mabende wabiro bedo kwa keloni e TV mar Ramogi. Kopogore gi mana dadhi e kaunti ma Siaya nyaka Ramogi juang kama bende tipo mineno ka ma en kar kunyo mula ma Abimbo mantiere e kaunti ma Siaya. Odiechieng' ma kawuono Tom Okwach mabende notho e kar kunyo mula ma Abimbo idhi ike dalagi mantiere Abimbo e kaunti ma Siaya. Odiechieng' manyoro ringre mar Tom Okwach ne ogole kar kano ringre mar jomotho mano Mabondo sub county mochari mano odiechieng' manyoro saa 10 midhiambo. Koro odiechieng' ma kawuono igeno ni idhi timne Tom Okwach kopo mogik. Kabende okang' makamano idhi time dalagi mantiere Abimbo e kaunti ma Siaya. Mana kateri chien Okwach ne oyudi ka otho e kar kunyo mula ma Abimbo bang' thuolo mar dweche adek ka kar mulano nosienyore. Kabende kar mulano nosienyore dwe mar 12 mar higa mokalo. Mos ne familia, anyuola, osiepe mag Tom Okwach kuom lalo wuodgi magigeno. Wach makama wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Siaya mabende biro bedo ka kelonwa achiel kachiel. Kopogore gi kaunti ma Siaya wadhi e kaunti machielo. Kaunti ma Nairobi bende odiechieng' ma kawuono nitiere romo moro mabende idhi bage gi apis mar jomin wach e pacho ka. Kabende apis mar ogai mar jamin wach biro bedo gi tiegruok ne jokanyo magi kaluwore gi ikruok magintiere godo mar yalo buche motenore kod ketho chike mag yiero kod tiyo kod weche mag athuye. Kabende romo makama igeno ni jakom mar IBC Wafula Chebukati dhi chopo kanyo, igeno ni apis mano mar NCIC bende dhi chopo kanyo. Kabende romo makamano kata mna tiegruok makamano chakre odiechieng' ma kawuono. Tiegruok mabende biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tich abich mar jumani. Tiegruok makamano timore Kenya School of Government mantiere Kabete mano e kaunti ma Nairobi kaendi. Mane tiegruok mabende koro timore kabende ng'eni piny Kenya wadong' mana gi kinde manok kende ndalo 19 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Kopogore gi mano we wang'ini en wach mane mabende timore mana kaka pile ndalo aseng'isi ni 19. Odiechieng' ma kawuono kweth kata mna riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gitero ayanga campaigns mag kisera mag ombulu e kaunti ma Turkana. Odiechieng' ma kawuono ka wan gi gotache e kaunti ma Turkana wabiro bedo kwa keloni weche makamago kaka timore. Parni odiechieng' manyoro riwruok mar Azimio la Umoja nobago campaigns mag
magi e county ma Nakuru. Odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' gitero campaigns magi e county ma Turkana. Kopogore gi Azimio la Umoja, waneni kweth mar Kenya Kwanza. Odiochieng' ma kawuono gidhi kanye? Kweth mar Kenya Kwanza ka itayo gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono gibago campaigns magi e county ma Makueni, Taita Taveta, kanyakla gi county ma Kwale. Ka bende na gichako campaigns ma kamago sa 2 mar okinyi, kama bende na gigoyo tache kar chung' od bura ma Kilome. Sani ma en sa ma bende sani no ken sa 3 waluwo sa 4 kanyo. Gidhi bedo ka gintiere e boma ma Makindu, mantiere e kar chung' od bura ma Kibwezi West. Ka onoromo sa 8 gibiro go tache boma ma Voi. Sa 9 gidhi bedo Taveta. Sa 10 gidhi bedo Ukunda. Ka bende chenro ma kamano odiochieng' ma kawuono gitimo campaigns magi Makueni, Taita Taveta gi Kwale. Magi duto te nyakwa Ramogi Ajwang' kaponi gitimore wadhi kelo ni kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Kopogore gi weche mag campaigns, en wach mana ma bende timore e kor gwenge magwa mag Kaluo. Picha mineno kama en tipo mar Evans Kidero. Evans Kidero laro komb gavana e county ma Homa Bay ka ochung' koda en owuon, onge koda duond bura moro amora mochung', en independent candidate. Odiochieng' ma kawuono wakeni mantiere e county ma Homa Bay ma bende siro dwaro mar Evans Kidero mar dhi laro komb gavana e county mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi romo kata mana ma oluome wards madirom 40 mantiere e county ma Homa Bay. Ka bende magi gin mana moko kuom wakeni ma bende odiochieng' ma kawuono mawuok e wards madirom 40 gidhi bedo gi romo e chuny boma ma Homa Bay, kama bende gidhi bedo gi twak makende mar dwaro siro mano Evans Kidero e lemo mare mar dhi laro komb gavana e county mano ma Homa Bay. Romo ma kamano dhi nyime nyakwa Ramogi Ajwang' e county ma Homa Bay, romo ma bende nochako sa 1:30 mar okinyi. Wantiere gi reporter mar e county ma Homa Bay, Ali Abich. Ali Abich biro bedo kaluwo wach ma kamano kendo biro kelonwa e weche magwa manyien. Kopogre gi Homa Bay, wadhi e county ma Kisumu. Magi gin mana ranyisi mag peace mano kwe. Nyakwa Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu nitiere moko kuom rowere maromo 250 mawuok e kar dak ma Nyalenda e county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi wuoth mar kwayo kwe ka gisingo mar timo yiero e yor kwe. Ka bende gibiro chako wuoth mar kwe chakre Nyalenda, gibiro bedo ka gidhi e chuny boma ma Kisumu ka gilando kwe ahinya e kinde ma koro yiero okayo e pacho ka. Yiero ma bende piny Kenya timo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Bende wantiere gi jofwambo marwa Millicent Adhiambo ntiere boma ma Kisumu, biro bedo ko okelonwa wach ma kamano. Kopogre e county ma Kisumu, we wadhi e county machielo. Mano county ma Migori, nyakwa Ramogi Ajwang' kama wantiere gi jafwambo marwa mano George Juma. E county ma Migori bende ruodhi dwaro mondo ng'ato ma otwe kapok ong'wonne e bwo chik ma ong'ere kaka Power of Mercy Act to okuongo kaw pach oganda moting'o jotend kanisni, ruodhi gi mamoko. Bende gidwaro ni kamiti no magoyo kogno joma otwe kapok ong'wonnegi mong'ere kaka Power of Mercy Advisory Committee bende oketi e kor gwenge. Mago gin romo paro mopogore ma bende podi bedo chiw gi ruodhi ma kamago mantiere e county ma Migori. Wach ma kama George Juma dhi bedo kaluwonwa odiochieng' ma kawuono e county ma Migori. Kopogre gi Migori, nyakwa Ramogi Ajwang', wane wach matimore ahinya e pinje maoko mano ranyisi mar mach. Nyiso ni liet mang'eny koro nitiere ahinya e pinje mantiere Europe. Nyaka sani nyakwa Ramogi Ajwang' maloyo ji 1,700 osetho e piny mar Spain gi piny mar Portugal kaluwore gi liet mang'eny mokalo ma bende koro nitiere e pinje mag Europe. Nyaka sani ji maromo 1,700 osetho e piny mar Spain gi Portugal. Ka bende liet ma kamano bende waseneno ka kelo wang' mag bunge nyakwa Ramogi Ajwang'. En liet ma kata bedo oko nyalo bedo matek. Koro mano e sani ma bende dhi nyime e pinje mago mantiere Europe. Mago gin achiedh nade ma bende gintiere godo kaluwore gi heat wave gi dho ngere, mano liet mang'eny mokalo
mabende dhi nyime e pinje mag Europe. Nyaka sani ji mohew 1,700 e piny Spain gi Portugal oselalo ngimagi. Mano en wach matek kaluwore gi kor lwasi. Nyakwa Ramogi Ajwang. Kopogre gi mano, waneni weche mage mabende timore e pinje maoko. Matipo mineno ranyisi ka mar white man. Manen kaluwore gi tuke kata mana ng'we mag pinje duto te mabende timore e boma ma Oregon mantiere e piny mar Amerika. Tipo mineno ka, ma en jang'wech mong'ere kaka Jake Whiteman, mabende okinyi makawuono e ng'we mag mita 1,500 noyudo midila mar mula. Midila mar mula noyudo bang' kanoseyudo loch mag ng'we mag mita 1,500. Noyudo midila makamano, kabende noringo kuom thuolo mar dakika 3 gi nyiriri 29. Koro jal mabende nobiro e namba 2 e ng'we makamano nyinge Jacob Ingebrigtsen. Karang'iny mar namba 3 na en Spaniard Mohamed Katir mabende noloyo midila mar bronze. Bende nwantiere gi ja Kenya mabende naringo ng'we mag mita 1,500 makamago mong'ere kaka Abel Kipsang. Kata kamano nokoyudo thuolo mar bedo e rang'iny mamalo. Koro jaloch en Jake Whiteman mabende koro noloyo midila mar mula. Parni ng'we makamago pod dhi nyime e piny mar Amerika. Ng'we mabende obagi e boma mar Oregon. Bende kopogre gi Nyakwa Ramogi Ajwang kanyo bende waneno ka kelo wa giko mar chal mar fwambo odiochieng' makawuono. Parni duto makelo ni odiochieng' makawuono e chal mar fwambo. Wabiro bedo kwa kelo ni kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Ahinya ka onoromo sa 5 nyaka sa 6 mar odiochieng'. Wabiro bedo kwa luwo weche ahinya mabende osebedo katimore weche mabende pod dhi nyime e kor gwenge mopogore e pacho kae. Gikanyo achopo e giko mar chal mar fwambo, chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Bang'e aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Gisani we wakoyo matin, kik dhi mabor. Wang'isini ma e kama watede, ma e kama walose.